aneno kilero kata mana moko kuom gik moko mane achiegni penjo. Kendo itimo maber ahinya. Kata kamano kwatieko, inyalo mana kawo thuolo mondo igona moko kuom okenge kata ler michiwo komakore koda weche mag familia, nikech thothne winjo ka ji wacho ni jothum gin jomolal, kwano gin kaka jok ma samoro onge gi famili moriere. Kafaya. Kata omisiba bende gi jogi. An kata kama antiere, nyicha kao jogena ma post nyaka TikTok. Kendo se trend, half a million viewers. An gi nyithindo mana nyuolo oko. Takelogi. An gi nyathina manyako. Vayo nyajogina mana wero ni baby, baby, aheri, basna. Aheri nyajogina. Bimosi ocheli. Bidag mosedala. Aheri baby na. Baby, baby, aheri. Matinde trend at TikTok. Partner mora trend. Tinde kayudo mbasna mamora. Nyathi jogina vayo na my lover. I was dating that lady. Wabet kode matin. Then wawere ka nyathi jadweche 8. Kaeto tok 13 years, ka nyathi osechopo 13 years ogochna ni vayo tho. Nakao vayo maiko. Pole sana. Because of my daughter. Nyathina no notieko form 4. Mane mana puonje. Wow. An gi nyathi mana date Nyarabandu moro chon. Eto nen kaka accident, kaka dang irom gi dem to meet dichiel to mako ich. Kamin gi nogona sim nakawe maembe puonje sani en e university. Wow. An onge nyathina manyuolo oko, isipokuwa nitie nyithinda mananyuolo, to mine gi koro ni kodgi outside of the country. Koro gine ngima mano kanyal afford. Kinya explain be. Alafu inya yudo ka be nitie nyathina manyuolo, to min gi odhi yudo ng'ama nigi pesa moko dwa ni nyathicho luonga ni an babagi. What can you do? You just keep quiet. Nitie nyara mahero sani luongo ni Annabelle. Annabelle chal koda sana. Annabelle anyuolo gi wat Morin. Lady Morin. Wat Lady Morin. Kendo Lady Morin ema notuda kode. To ngima makoro min nyathina cha nitie. Nokwera kata chiemo na temo kawo picha nyathina no na post no yanya magolo. Koro wacho ni ka en capable monya timo. Kika kethne ndoane nikech we are just girlfriend and to gi nyara achiel nanyuolo gi lecturer ni Sweden. Asante.